Nagora mogijo masedu wantiere karkae adani ateri achiel kachiel kaunti ma Homa Bay wawinja ne ginto giwacho nade kotenore kod twak manugo kawuono Ali Abich ni kodwa kanyo achiel kachiel koro dani mondo mi okonwa higni ariyo gi osebedo nade ne jodak e kaunti ma Homa Bay mosebedo kanyo ka winjo kendo luwo Ramogi TV chenro mopogore opogore kata en bende duche ma kawuono konwa en kaka Ali Abich sani kowuotho e boma ma Homa Bay kanyo ochal nade nyaka sani Ali Baora Network ukinyi ma kawuono higni ariyo mar Ramogi TV. Erokamano ahinya Cleophas Oluoch, mana kaka iwacho no endo wadhi alo higni ariyo nyaka chaki TV mar Ramogi TV kendo wasebedo kwa keto lendo magwa nyasi ma ibago chakore odiochieng' makiny ma waingo godo higni ariyo nyaka chak Ramogi TV ka odiochieng' makiny wabro go tach chula mfangano Sena Health Center kama wabro chiwe thieth manono ne oganda mowuok e chula mfangano kono endo kaachiel kod chenro mamoko mathoth mabende oseiki ka wang'iyo go higni ariyo nyaka chaki Ramogi TV e pacho kaendi. Cleophas an ka kod jodak Homa Bay kama thothgi gin johera mag Ramogi TV mosebedo ka luwo chenro mopogore opogore kaachiel kod weche manyien mar Ramogi TV osebedo ka kelo sani kod higni ariyo nyaka ne wachak lendo achiel kachiel Ramogi TV e bwo kambi mar Royal Media Services kendo oda kawo pachgi to gin ang'o gin magiseneno kodhi sedhinegi maber higni ariyo mar Ramogi osebedo e yamo niendi to gin ang'o gin magide gombe ni mondo omed kasonat mondo chenro mopogore mar Ramogi timo kaachiel kod weche manyien ma wabedo kwa kelo odiochieng' kod odiochieng' omed bedo maber moloyo ka gisebedo ka gidhi nyime e pacho kaendi achiel kachiel bo chako nyingi go sani to bende isebedo kineno Ramogi TV to gin ang'o minyalo wacho ni Ramogi osetimo kuom higni ariyo ma osebedo e yamo nyaka sani to ang'o gin madegombo nombe timore mondo chenro mag Ramogi TV omed bedo maber moloyo ka gin gi sani machiegni. Ani luongano wako chola jadak manyal kinyi Ramogi TV osekonyowa mang'eny kabisa kendo wahero Ramogi TV kaluwore gi puonj ma gikelo moloyo sana puonj ma James Rabala miyowa morwa kabisa nikech Rabala miyowa ng'eyo weche mag dholuo machon matinde lalwa sani ma joma chon ema ne puonjowa sani Rabala duogo kendo wawinjogi maber kabisa amor gi Ramogi TV kabisa nikech sani gichopo nyaka kuom jopiny wang'eyo gik matimore kor piny daher kwayo jo Ramogi ne gitem tiyo mana gi jopiny kaka gitiyo no kokamana naonge gi wach. Erokamano. Ng'eyo ni mopore kod chenro ma Rabala kelo mang'eyo weche mag luo gieki nitie chenro mamoko mopogore opogore ma TV mar Ramogi osebedo ka kelo mar puonjo oganda kaachiel kod bende chiwo ne oganda mor kaluwore kod lendo mwatimo ka ng'eni mopore kod chenro ma kamandi mane mineno kosedhi maber to mane ang'o ineno onego tim man medo ne chenro mag Ramogi dhi makare molo ka gin gi sani. Aparo ni gima timore kata puonj mar nyithindo sani ipuonjo godo e Ramogi TV morwa kabisa keto nyithindo bisi makaber to kaka sani nyithindo lore wakwayo Ramogi ni giketi dere ya juma mondo mi okonywa nyithindo bed bisi kigi kethre kor piny kokamano erokamano. Erokamano ahinya chakene gi nyingi ting'eyo sani Ramogi TV osedhi yamo kuom higni ariyo sani endi gin ang'o gin mosemori e chenro mar Ramogi TV timo higni ariyo nyaka ne chake. Mokwongo an iluongano Otieno Logor jakedo ne ratiro mar oganda Homa Bay County ka. Namba achiel nyaka ne Ramogi TV bi aneno komadho TV mamoko mane mag local makagi nikech maka ne tho lala onge kama Ramogi TV biro yudo ni owito network miyo wayudo gimoro amora achiel kachiel koa kuonde mowuoke. Mar ariyo nitie programs miriembo Ramogi TV mang'eny achiel imiyo jopiny thuolo kata kaka wan jokedo ne maratiro to wadhi wawacho wechewa mondo chop ne jopiny. Gima mora ni sani dayo mani dala kacha neno mana TV kaka e dhok mamoko ka Ramogi kelo gika loko gi e dhok mamoko dholuo madayo mani dala kacha kata jaduong' mani dala kacha kata ng'amoko dhi skul mok nya winjo English gi Kiswahili miyo gigo chopo e ground. Machielo nitie program mabiro ni penj laktar macha miyo wang'e kaka wadak kata ok achomo osiptal mondo dhi onyisa gik matimore nikech laktar puonji kaka iwinjo dendi andimbe kiwinjo nyamiyo ichak wuoth mondo idhi osiptal ichak yudo thieth machon ka pok tuo ailago onyorowa kaka tuoche masani biro mok nya geng' masieko sani kaluwore kata gi weche chiemo mwachamo manyasani. Omiyo kendo wan kaka civil society Ramogi TV oseting'owa malo nikech chon e nyakalondo mar Ramogi ni nyawinjo Logor to sani to koro inene live e pinje te nene ni kare mae Logor. Omiyo an amor to Abich kama wagombo no jeonwa
en ni aparo ni onego med yudo facilitation mondo udonje e kor gwenge umeny tije ma sirkal tiyonwa nikech moko iwacho to gin mana yamo. Koro wagombo ni Ramogi ojiw kanyo ujakelo gimoro ni county check e radio wang'ne wadwa ni Ramogi TV obi live Homa Bay e county check e higa mwachako ni mondo wachek ni sirkal ni nyaka odonji obed mapiny obed mamalo ere kaka japiny osevaideka. Erokamano ahinya Logor. Pod an ka kod paro mag joneno mag Ramogi TV ka ginyisowa gik ma giseneno kuom Ramogi TV nyaka chake koro higni 2. Chaka ni ginyiso ni ginang'o gini mosemori chenro mar Ramogi timo kuom higni 2 sani. Erokamano, an Tom Boya, an achiel kuom johera mag Ramogi TV, and adwa wacho ni en morwa maduong' kabisa kaka oganda Luo nyaka ne Ramogi TV donji nikech chon kane wadwaro weche mag TV gi to ne wadhi manyo gi Migori kata mana Kisii, to nikech sani gini nyaka nyisa ne Ramogi TV bi sani wanyalo wacho dhowa ma wahero mar dholuo ni, mano nyiso ni wasego okang' moro maber kabisa kaka oganda. Omiyo anyalo wacho ni erokamano ne Royal Media kuom miyowa TV mar Ramogi, kendo erokamano bende kuom keto oganda obedo machiegni kabisa gi weche mag TV gi. Machielo en ni nyaka ne Ramogi TV chakre waseneno e weche mag alwora ka gisenyiso kaka alwora onego wariti, manyiso ni yien onego wapidhi. Ochako nyiswa bende yore monego watim ka warito nyithindewa kaka nyithindo manyiri, kendo bende puonjwa e weche mag tuoche manyasani. Mano nyiso ni wasego okang' malach kabisa kaka oganda e yor TV ni endi. Wamedo wacho bende ni TV Ramogi TV pod wi ok owil gi jolupo mawa, gisemenyo gik matimore e nam. Mano nyiso ni miyo jopiny te duto ng'eyo ni ang'o ma jalupo time nam, to gi weche mag pur bende Ramogi TV osedhi maber. Waneno ka uluwo jopur nyaka kuonde ma jopur nitie, kendo ung'iyo ni to ang'o gini ma jopur timo, cham kata kothe kata ang'o gi chando jopur. Ramogi TV osetemo kendo gisekonyowa e yorno. Machielo en ni kaka jopiny wamedo wacho ni wadwaro ni mondo wajiw Ramogi, wamed neno Ramogi TV mondo wayud puonj, wamed bedo kod gik mang'eny. Mane wach manyalo wacho ne nyikwa Ramogi. Cleophas kapok adok e studio we akae pache joneno mag Ramogi TV 2 kae ndi mondo nyiswa ni to higni 2 sani koro Ramogi nigi birthday mare mar higni 2. Higni 2 gi osechalo nade chenro mar Ramogi TV kelo ne joneno mage. Okay, ginyinga iluonga ni Wycliffe Omondi kata midusa mar weche mag pur. Gima nyalo wacho ni Ramogi TV osekonyo ogandawa maduong' kabisa. Ka wadhi e program mar Adore Nyaka Black mapuonjo weche meke pur, osekonyo jowa kabisa weche mag pur gi pith masani. Omiyo iyudo ni teknolojia ilago miyo jowa kata vijende mathindo thindo nyalo dhi e pur manyasani kata pidho gwen kendo konyogi e yuto margi. Omiyo an kaka sani anyalo jiwo ni e puonjno onego bedo mang'eny kata jiwo mondo jowa omed bedo gi yuto kabisa. Gima nyalo chaka jiwo jo Ramogi TV ni mondo gikonywa godo kendo ni e weche mag pi galwora, mondo gijiw mondo weche meg pi ma jowa modho kata weche puonjo kaka jo onego modh pi maler kata kaka jo onego dagi alwora mar e bombe wagi. Omiyo mano gima nyalo wacho ne jopiny, kendo wanyalo kwayo Ramogi TV mondo wadhi watiek maber. We watika ne kod janena achiel kacha kani ginyingi tingiusa na ginang'o mosemori higni 2 sani nyaka wachak chenro mag Ramogi TV. An John Otieno Mbei. Ramogi TV ber kabisa nikech nyaka nochakre omiyo ji mor nyaka de mor, an bende amor. Koro Ramogi TV kanyo jane gik moko biro mitimo, Ramogi TV omiyo ji oyudo kata gik moko mag nyithi skul gikonyowa ka, kendo koro gimiyo wayudo ka mor ng'eny, gik moko timore mabeyo. Omiyo nyithindo matindo ka yawo TV mar Ramogi omiyo wamor, abe amor kod Ramogi TV. Kapok adok e studio ne ok wach moro ami kae ndi higni 2 nyaka wachak Ramogi, ang'o gini mosemori Ramogi? Ginyinga iluongo ni Polo Tewa ajaka nyadaka. An Ramogi TV osemora e weche mag kipindi mar Balakwasi, ang'e kaka jidak weche mag jodongo. Mar ariyo
Monday chieng' Victor kelonwa weche mabeyo manyonwa gik motimore juma te. Mago gik mosemora. Gima medo mogik mar monego Ramogi timnwa en weche mag puonj mag nyithindo mag sikul kaka ne time kipindi moko mag radio choncha. Gikelwa mondo nyithindo ne e yor somo. Mano kende mango. Cleophas Oluoch chapa de winjo paro ma joneno mag Ramogi TV ne gode kaunti Homa Bay kandi ka higni ariyo nyaka ne wachak lendo achiel kachiel Ramogi TV kendo winjo ka dipuoyo mokalo mokuom chenro ma Ramogi TV osebedo ka dhigo nyime kendo gigeno mar gen mondo mene chenro ma osebedo kwa kelo e Ramogi TV omed bedo makare mana ka wasebedo kwa singo ne jowinjo magwa ne mosebedo ka dhi nyime mena joneno magwa ne mosebedo ka dhi nyime higni ariyo goeki wakelo wasingo mathoth ma bro bedo ka wachako koro higa mar 3 nyaka koro chenro mag Ramogi chak dhi achiel kachiel pacho kaendi bende ng'eyo ni jodak e kaunti Homa Bay kaendi anyato mago modak e chula fangano mano kar thieth masena odiochieng' makiny kochakore saa 2 okinyi wan kod thieth manono mibiro chiw ne jodak mantie chula kendo chenro saike ma odiochieng' makiny wamedo keto ne jogo eko ma sani koni e chula kaachiel kod jogo manie alwora mag gwenge mag Suba ma osebedo ka chandore kod tuoche mopogore opogore ne TV mar Ramogi obago thieth mar tipo ka watiyo kod jokanyo mamoko maneno ni jopiny oyudo thieth e yo makare kaluwore kod nyasi modhigo nyime mar chak ingo higni ariyo nyaka ne wachaki lendo gi dholuo kokalo TV mar Ramogi e pacho kaendi Cleophas Oluoch. Erokamano ahinya Ali Abich, bageyo makare. Onere odiochieng' makiny, jowang' tiere sena.